Wantiere kae kod japuonj mano Addah Owuor ma en japuonj maduong' mar Harriet Education Center ma yudore Kapliobangi South. Karwake twak Harriet okinyi ma kawuono ikruoka bende jonyuolo ikore yo makare to kiwinjo kanyo kaka Volan wacho ni nyalo bedo ni nitiere skunde moko ma seche moko ok nyis jonyuol gigo ma uwinjo bed ne gidhi gode tam mar ariyo. Chopo ni koro ichopo kod nyathi e skul kacha in kaka janyuol ikelo nyathini koka seche moko imi listi mabor mano mar gigo monego bed ni inyiewo to kaka janyuol seche moko wang'eno oyaw skunde e miso dwe to wang'eyo ni nitiere jonyuol moko ma gin miso dwe michulogi matiende ni seche moko wigni emibo bed kichulogi seche moko jomoko juma manyien ema gibo bedo ka giyudo osara gionge pesa owinjo bed ni itime yo machalo nade mondo janyuol obed kod ikruok makare. Kamano Joyce, adwokero kamano kuom miya thuolo mondo wabed kawuono watwagi gi nyikwa Ramogi. An kaka japuonj kendo head teacher mar Harriet Education Center to kendo an kaka janyuol koro an kae migepe ariyo. Abro loso kaka japuonj ma head teacher kendo abro loso kaka janyuol ma bende gi nyithinde skul. Mokwongo ahinya en anyalo wacho ni kaka government loso policies gi. Ng'eyo chon chan wang'e ni skul en closing dwe mar ang'wen te ichako Mei, August te ichako September, December te ichako January. Lakini neno ka sani policies olokore. Skul olori in April, mondo achak mando loro April tarik 4. The same April tarik 28 policies mege education oket ni kendo nyithindo dogan. Nyithindo doke skul. Mama e janyuol manyogolo nyathi e skul tarik 4. Dwe poko rumo, nyotiyo gi transport kogolo nyathi e skul. Ene ot kae nyathi cha be koro change lifestyle mare mar skul obete ot ka. The same janyuol tarik 28 dwe poko loko. Poko chopo tarik 4 moro ma dwe manyien. Mondo mi janyuol ni kata ken kamo chame msara. Oyude msara matino tero go nyithinde kure e skul. Koro mokwongo ana wacho mana ni policies mar government onego waloki. Kata wan jopuonj wabende wadwaro yweyo to adwaro time. Angeno ni kanye neno. Mar ariyo jonyuol ni kod financial stress. Sani pok ji mang'eny yudo salary. Kata an kama tian head teacher pod aonge pesa kaka nayude dwe mokalo cha. Pok ayude to nyathi dwa dhi skul idwa ng'iewo gigi te. Koro ena misuko ena changamoto ena achiedh nade kuom jonyuol. Financial stress to kod that lack of preparedness. Jonyuol pok oyikore maber. Nyo an kaluo gwenge madala Bondo, ana Bondo. Kanya duogo Jumapil an gi nyathi mobete batha, nyathi doke skul 10 kende, te nyathi maja form 1. Form 2. Odhi Kenya High. Nyathi cho ol to diere machon kata kane wasomo, janyuol ne kawo time Joyce mako wie skul mawe iki chope gate kata mawe ir headmaster. To sane jonyuol mang'eny ok nyal timo mano. Nikech ang'o? Financial stress. Nyalo bedo ni janyuol wacho gi mare ma oidhogo mtoka gi nyathini all the way from Bondo to Kenya High kuro we nyathi. And that is a lot of insecurity. Nyathini nyalo lor kata Nakuru kaka buses chuncha. Dongo nyalo dhi makata odong kata mane washroom. To mtoka dhi. To chon machon kata kani wasomo wan baba tera nyake skul ma make sure ni atimre nade adonjo mo we lwet japuonj. Koro mano be kendo kela lot of insecurity ne nyithiwa matindo. Wearoka ne Chris Owala jakanyeli mubora